Romo. Mbaka igoyo e studio, mbaka wagoyo gi welo mabende wantiere godo, mbaka bende wagoyo gi jopiny mantiere e gwenge mopogore opogore. E kaunti ma Kisumo, adwa tudra gi nyawadwa Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo nitiere e kaunti ma Kisumo kanyo, e dho wath mano mong'ere kaka Paga. Wang'e ni odiochieng' ma kawuono en Fisheries Day. Ang'e ni obiro bedo koluwonwa sigana ma kamano. En mana ni Millicent, akia ni kintiere gi jopiny kanyo ma bende inyalo sumo godo paro kotenre kod thor wach ma bende wantiere godo. Millicent. Erokamano ahinya Sharon, achiel kachiel kwa wuok e dho wath ma Paga ma bende yudore e kar chung' od bura ma Kisumu West. Wan gi jopiny kaendi ma bende wadwaro luwo godo weche mag odiochieng lupo ma bende kopogore go e mbaka oromo mano kotenore kaka inyalo geng' masiche mag apoya motenore kaka weche oula gi gigo mopogore opogore. An gi jopaga kaendi go mbaka to kaka ging'iyo koda masa kaka ne alwora kata jokor lwasi manowacho ni koth matin kendo waneno ka pacho ka opogore oula osekelo masira mopogore jopaga ginyalo terogi nade pacho kaendi to gin yore mage kata okenge mage ma inyalo tim mondo mi ogeng' ores gigo ma oula kata masiche ma oula nyalo kelonegi. Machiegni abo chako kodi ng'ina mana kamera inyisa nyingi to inyisa ni to alwora ma Paga kaendi weche mag oula chale nade kata king'iyo kod gwenge mamoko. Chak gi nyingi amakoni ma. An iluonga ni Margaret Awuor, an ja ohala ma Paga Beach kaeri. Weche meke dhi maber, barabara rach madonjo e beach kar kae to kata kiago e ndara kibaro chuth ber kibiro Paga kae. Daraja nyochot nyoro ma kata kaka mitokni donjo ei Paga kar kaeri miyo weche mek ohala sani ok dhi maber kata obedo ni wan e World Fishery Day to wadwaro ni mondo mi jotendwa ma koni mondo mi ong'iye kaka ginyalo losonwa nderni mondo wan bende gik mwa obed maber. Erokamano ahinya. Machiegni mana mapiyo in inyalo wacho ang'owa sani oula deyo gwenge mopogore opogore to masiche mopogore opogore waneno ka kod kacha. Un kaka jopaga utero nade to ere kaka inyalo keto okenge mag konyou kotenore kod weche oula? Erokamano, nyinga en Mary Akinyi, an ja ohala ma Paga. Wach maduong' kata kwayona maduong' madak aketi e it jopiny en ni wakwayo konyruok koa kuom jotendwa mane watero mondo gine kaka gikonyowa nikech ne wamiyogi ombulu gi chuny achiel. To sama kama be ok wadak kodgi mabor, wadak adaka kodgi machiegni to ok ang'eyo ni gin ang'o ma omiyo gisenindo e itgi nikech sama wawuoyo kamae welo chandre kadonjo kae to osebedo shida ne welo moko amoka mosebedo kadwa biro kar ka to ok en tich mayot nikech ndara ochot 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 nyaka e beach. Waonge kaka welo nyalo donjowa kata welo kalimowa kae ka wanyalo bet gi dongruok. Kata ka wawero wan kaka johala onge kaka wadonj gi mwanduwa e beach kama waloke. Koro wasebedo gi shida mar ndara. Wakwayo MCA plus MP duto te wan kodgi machiegni ka mondo gigo wang'gi piny giwek rito ni ka ng'ato otho eka iloso ndara korka ikelo ng'ato. Mano kwayo mamuol. Erokamano ahinya. Machiegni midhiero mage ma oula osekelonwa alwora mar Paga kaendi to ere okenge mugombo ni oketnu e geng'o mano? Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Luong Tina Ng'ienda. Okenge ndara mwa bedo. Kata kilosonwa ndara ndara nyocha ochako bedo marach kata ka koth pok ochako chwe. Koro sama koro koth chwe ni koro kata johala gi rech ji ok nyal kadho. Rech wago nam to rech towa towa gini iting'o mana gi wich ok nyal ketha. Ae jowa mane wayiero jotelo gik mane wan go mane olosnwa kata nokelnwa kata taya taya kaka taya ok liel oketa kata taya mifwano jotelo otamore biro ng'iyo mondo ne mondo jotelo kata kobiro mondo obede kodwa mondo wanyise sida ma wakadhe ok gibi gilal alala koro wakia ni gin Nairobi to wakia ni gin kanye koro mago shida ma wan go onego bed ni ubi urit e kubiro erokamano. Machiegni ka watieko inyalo wacho ang'o midhiero mar oula ma bende dhi ma mbele pacho ma Paga to ere konyruok munyalo kwayo ne ten county? Erokamano ahinya. Nyinga giluonga ni Samuel Ambasa. Ajadak ma Paga. Midhiero mantiere e Paga Beach, sana sana South West Ward, en to koro obedo too much nikech en kata wuoye ne jotelo ok tim. South West Ward kende ma nderni riche, to en ema floods timore. Sani kidhi Usa, Kibiro Paga Beach, ok inyal biro Paga Beach gi yo moro mayot nikech ndara onge, ndara ochot. To en gima timre higa ka higa ma jotelo ng'e. Sati wuoyo mana sechegi ok gibi timo. Nyocha gichako ni gitimo gi giwegi gi korgi ma girito koth ochwe. Kata nyocha ji mang'eny nyocha konindo bambo. Onge nikech pi low en plus. To en kuma ka giket mak olosore kidhi e dho kind sikul Obambo Secondary gi Obambo Primary kanyo nyocha konego ng'ato machiegni kanyo nyocha kendo e koth manyochwe ni nyocha koywayo nyaka ng'ato ma fence mokonyo ng'ano ma ng'ano konyore ka jowadgi ywaye ka pi tere. Koro wakwayo jo South West Ward, South West Ward rach moloyo kamoro amora e constituency ma West kae. Koro akwayo jatelo mantiere MCA marwa Mama Jennifer Rosa Akinyi Mbuyu kiyie to ndara nderni makae makelo floods gi los gi uru ka koth pok ochwe mok ni ka koth osechwe koro eka jopiny ywak nikech gin gik mok tamu loso, gin gik malosore. En oula ma kata joma biro welo mabiro sani owinjo matek kuma gilu onge nikech ndara ok luwre, pi opong'o ndara. Kiwe wang' ndara matin tiling'ori e bugo. Koro konywa uru kapok tho moro amora otimore. We uru ka ng'ato osetho koro eka ni mondo ukony moloyo ka ng'ato pok otho. Konyo ng'ato ber kapok otho. Seche gi wawuoyo wang'e ni ok ubi timo ka chieng' rieny. Mondo si e ginyalo timore maber moloyo wuondo wang'wa ni ubiro time dakika mogik to utime maweth weth to obiro duogo duogo to ohinyo jopiny. Mano e kwayona kaka jadak ma Paga. Erokamano ahinya kwatieko inyalo mede ang'o? Weche mag oula terou nade Paga Beach kae mar konyou sani waneno thoth pogre Paga kae. Mokwongo erokamano anto giluonga ni Joseph Waga. Anto pogruok mantie matin maneno nikech wan wabiro e nyasi ni an a town Kisumu Central. Koro nyasi ni endi wabedo gi buok nikech a wabiro mondo waket mwanduwa mondo wabed gi kelo lony kuom joma tindo mondo kik gibed ni gidwaro andika mondo ging'e ni kumoro amora ma gintiere tich nitie. To gima otimre ni mana kaka ng'ama owuoyo e ng'eya noendo wakwa weche kamedo dhi kaka wadhi ni to kelo nyosro gi samuoyo e chuny joma tindo mamiyo gik ma wadwa timogi ok ginyal nene ber moro to awa mondo owuog ka oketo mijing'o ne joma tindo. Erokamano ahinya machiegni. Weche oula tero nade e alwora ni inyalo wacho ang'o kod okenge mondo res midhiero manyalo timore nyime kaendi ka koth omedo chwe? Ne wagombo oh. Nyinga Christine Atieno, aa Kisumu Central. Wan gi group moro ni Sao Integrated Fish Farmers to wabiro e nyasi ka Paga Beach kae mondo waginene mondo wawuo gi joma tindo omak tije mag lwedo ma ginegi nikech koth konywa goyo chunywa. Wakwayo jotelo ma wan godo e Kisumu Central kaka Mr. Honorable Joshua Oron obi okonywa nikech ndara wan godo ka ndara mok konywa ma goyo chuny joma tindo tindo tamora. Koro ne wakwayo ni olosnwa ndara to kata kapo ni nitiere kony moro monyalo fish farm to ne ber. Wan to wan mana Nyalenda koni. Kae en mar Dr. Anini en mar Mama Rosa Buyo ok mar Ororo. Oh, onge wach. Onge wach kata Mama Rosa Buyo nyalo konyowa. En koro nyalo konyo. Erokamano. Mana kamano Sharon, iwinjo kwayo mopogore opogore kod ywak kotenore kod pacho. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, awinji makare en mana ni ng'ikruok obedo kanyo matin mano kaluwore kod lwasi mabende rach. Nyakwar Mgajwang' Millicent luonwa odiochieng lupo mane dho wath ma Paga mantiere e kaunti ma Kisumu ka bende odiochieng' ma kawuono bende en odiochieng' mano mar chieng' lupo mong'ere gi dho ngere kaka Fisheries Day. Millicent, agoni erokamano. Nyakwar Mgajwang' wadong' gi matin e dakika 8 mar mondo watiek twak ma kama. To kwatieko twak